Primary County ma Homa Bay ochako tego weche mag telo kod nyayo demokrasia e kind jopuonjre e skundegi mondo gidong ka ging'eyo kit jotelo ma onego bed ni yiero e pacho ka kod kaka tayo yiero mag jotelo. Ma otime kinde yiero jotendgi kara yiero jotendgi kendo jotelo go chamo muma mar tayo lemogi. Ali Abich ni kod mathoth. E kinde mathoth jotend jopuonjre skunde mag primary ithoro yier kod jopuonj manie skunde ma kamago kata kamano moko kuom skunde mag primary county ma Homa Bay koro tayo chenro mar yiero mar jotend jopuonjre ka gitiyo gi lony manyasani kendo jopuonjre miyo thuolo mar yiero jotendgi kendgi ma jopuonj ok donjre e yiero ma kamago. Skund ji giwegi malasale boma ma Homa Bay na achiel kuom skunde go eko machiwo thuolo ne jopuonjre mondo yier jotendgi kendgi ka gitiyo gi lony manyasani kendo ma miyo jopuonjre bedo kod ng'eyo matut e weche mag demokrasia, weche mag telo ka achiel kod okenge monego luw e kinde ma itimo yiero. Jopuonjre mane laro lemo mopogore e skundono kamoting'o president kod jalupne, governors kod senators e kind lemo mopogore ne omi thuolo mar timo kampen kapok thuolo mar yiero chopo. We've taught about democracy, and this is the best time to exercise democracy to our learners in preparation for the future leadership. We had the president's seat, we had the deputy president's seat, we had different cabinet secretaries, and our learners proved to be the best from the campaigns that we were having until the last point where they were doing their elections. We gave them a platform whereby they were giving their manifesto. So from that point, some of them decided they will continue with that role, and from there we take it from that point. Banki sera marombolo ma omi jopuonjre thuolo mar yiero jotendgi kendgi, jotend jopuonjre go ne obedo kod thuolo mar chamo muma mar apisi chenro mane otele kod jokanyo e riwruok mar okinde LSK bade ma county ni. Advocates come dressed in their serious attires. It means that what they were doing, the elections were not in vain. Yeah? It was a serious affair, and they've been sworn in, and they are taking serious responsibilities. So it's a good thing for children who are upcoming. Mana kaka itimo e piny Kenya tok yiero kama jotelo chiwo twak margi bang' chamo muma, jotend jopuonjre go ne obedo kod thuolo mar golo twak margi. First of all, I want to thank the learners that voted for me. I want also to thank them for letting me the president for term 2. It was all by God, and to glory to God. Promise to serve with honesty, kindness, and determination to ensure your voices are heard. Together we will make our school to be a better place. Thank you for this opportunity. Jonyuol wacho ni chenro ma kamano miyo nyithindo bedo kod ng'eyo weche mag yiero kod miyo gi mijing'o mar biro bedo jotelo kinde mabiro. Ne en gima ber mane skul oloso ne nyithindo, kendo en gima biro miyo nyithindo neno kata ka giwuok e skul kata ka gidongo, gineno kaka ji nyalo bedo ka giyiero kuonde ma ginyalo tele ne jowetegi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.